Chwako go yath. Kawuono wuod jok obiro ka. It siala ni ma wang' nolokre yath puodho. Siala ni. Kawuono ma yath puodho. Koseswagi to be rwenyo gi malich. Owuoro kaka yath malich kare ni. Mana it siala. It siala mineno gi chayo mowe nyaka dalane ni. Ma e yath. Ka ang' obiro takoni ni kawe idhi kwe ewi dhako ka nindo osetere. Kiny kochiero dhako biro puro nyaka sa ochiko otieno. Kare okia ni it swal, it siala. Ani ma ber. Ba. Ma e yath. Wang'ni kobiro na gi wach kudho nobaro go wiya to ma e yath minuoye. It siala ni. Koka yadha mar manyo mon, jok ma kendo tamo. Wich kendo ni makia kaw. Sama ang' gibiro ka girokni ka koth biro. Onang'o wuon onang'o yadh hera kata yadh kendo. Kare mana buch kendo. Mago gik mane mang'eyo chiega ma nyagoro to okula dhako mariek namba achiel. Ba. Yadh hera en to walosa piyo piyo yadh kendo. En ka ng'ise ng'ise ni ng'am dhogi nang' to nang'o ma kata nang'o mana kata nang'o mana losruok to en owe ni mano mano yath. Jwala moro kure. Kure nawi yaye. Bas. En waole koseduny kama to bor wiye ok ong'e kata ni mano pur kendo. En oneno mana ni mago yedhe mwacho. Kongo. O, odi ka. Eh, donji. Dugane bat koni. Ka ing'e ni manyasi liche, inyalo nyono moro minj koluwi tir ma lewi olodhore. Iwuotho kitang' gik minyonogo mago yath lilo. Koro wuoth kitang' jakawaya. Bed ane gi kono, bed ane gi kono mondi. Awinjo ka juogi kelona wachni moro. Ibiro ting'o gini bang' da seche moko. Nyaka eh. Ikwano gi chunyi dakika 15. Pok ibiro keto piny iwinja. Awinji. Eh, mano e gima itime eka wabiro wuoyo. Abiro winjo ywak gigo. Wuonwa natema atema. In to ema ithiedho wuonwa. Ineno ka dhako moro biro ka ni chwore nyora ng'ol. Semiye mamiye no wuonwa itelne go odhi okonye. Wuodi be yande watiyogo ka ka nyiso ywago wach, wach puodho. Oduogo ka wuora ang'e ni en gi wach maber. Marichi kethi amin. Koro inyalo mana kete piny. Ing'e ni kajuoga kidhi titang'. Aseketo jakom. Eh, ok wuochege migolo e tiendi. Eh, mondo ichiw luor ne kama juogi bire okinyi godhiambo. Erokamano, erokamano. Eh, Ichiew nade? Ah, chiew maber. Eh, Chiew maber, ing'e ni un e kastembe kama kapok ubiro kama. kamano. Taywak aywaka to bilo wang'a miyo ng'a. Eh, amba biro gi wach moro jakom. Eh, Ah, yande imiya yath moro nadhi atige e to puotha. ok ang'eyi, ang'eyi, akia in nade. Eh, Eh, jakom ka natiyo gi yadhni to kotha otamre mana ti. Kodhi odagi ti. Kodhi odagi ti. Koro a biro ni mondo mi imiya yath moro ma kotamore. Eh. Duogna pesa na adogi. Koro an to dang' ang'e nade ni, ni, ni kodhi odagi ti ma kata puothi pok adhiye. Donge makelo ni wachni? Iwinja? Iwinjo wuoyi matin. Awinji. Iwinja maber. In mawinji. Ok inyal loyo wuod jokodera ma asiemo ka to tho. Weche mine nikelona manono go. Mos. Ichalo ng'ama obiro mulo tond sitima ma pok nomul. Atimo mos, lakini puotha odagi ti. Ha? Puotha odagi ti. Asedhi maneno miwacho na nodagi ti. Donge makelo ni wachni dong pok ibiro. Ikomo tich adi? Akomo juma mokalo dwe, ah, juma mokalo tarik ang'wen. Kikomo tarik ang'wen, tarik abich koth olewo, tarik auchiel koth olewo nyaka tarik apar gabich. Bando ne to noti nade? Koso yath be koth? Dong ne miya yath ni koth nya koth koth dhi chwe e puotha. An yath namiyi ni dhi kom go bando mondo bando ochieg ariyo ang'wen adek ang'wen abich. Nyiso ni bando achiel ne ting'o nyithindo auchiel. Iwinjo? Awinji. Yadhni nok kel koth. Koth Nyasaye en mar Nyasaye kata ma nyasi mana mino. Nyasaye makelo be ema nochweyogi. An akawo mana tatiyo godo gi rieko momiya. Koro arit nyaka karang'o nikech bando na odagi ti nyaka sani to nyithindo be. Atim nang'o? Aparo ni ng'ati moturi kod ori ka mondo ikethna customer. Ah, ok oora. Ori! Ok oora. Gima asekonyo ka dak duogi, ma in ma dang' iyud ni iduogo ka ni bando nok oti. Daktari, adwa ni winja. An ok an koth, akuod bando e lowo mati. Daktari, adwa ni winja. Adwa ni winja. Pesa na mocho dong' ema imiya. To amina to ime pok ichula daktari. Dong' yath nyocha ikawo ka. To yadhno dong' ok okonya. Is either iduokna pesa na kata kata nikech yadhi ok okonya. Iwinjo? Okwacha ni rach, okwacho mino ni rach. Maka siemi godo, tapani dhi chot ariyo gi e nungoni. Iwinja? Timo mos. Ibiro chot ariyo gi e nungoni. Gimitim, nyoche mokwongo ok itieko miya pesa, nyocha akoni mondo iduog ka, iduog ikaw yath modong' mondo idhi ilos godo puodho. Puodhono be nuluoro gi dhako, koso niluore kendi? Nanyisi ni kidhi to kaw chiegi. To uluoro, uluoro puodho nyadidek. Daktari gik mane ikona te natimo. Nakawo dhako aluoro go puodho nyadidek kaka niwacho. Ni nubet nang'o? Chung' ane ipim kaka nubet. Nubet kung'iyo yo nyandwat koso yo podho chieng'? Nwarie yo, yo nyandwat kaka niwacho. Eh. Obet e nyima to aluwe. Nokawacho kamano. Nawacho ni kiwuotho gi dhako to in iwuotho gi kamel, dhako wuotho gi dier ng'eyi. Iti chak ikete nade? In emitamo bando ti. Daktari kamano e gima ninyisa yawa. Ah ah, seche miwuoyo kodu nyaka uchik itu. Bedu nyithindo moko mawinjo wach. Koro idwa konya nang'o gi sani? Be nyocha ka nibiro kama okwongo nakweri ni pod ithin bilo ingi ok ibi tiyogo. Koro ne gik mitimo. Koro idwa konya nang'o nikech bando na odagi ti. Chak manyien gimitim. Chamb ji ti to an chamba odagi ti. Gimitim. In ma itimo makosa, ere kaka inya kawo dhako keto mbele ni tawacho ni kiwuotho gi dhako, dhako loko ng'eye, dhako wuotho ataro gi dholuo to in iwuotho kichomo mbele. In idhi timo nang'o? Koro gimitim chak manyien iketho yath. Koro atim nang'o? Iketho yath chak manyien mawacho ni ok iwinji. Achako e yo mane jakom? Ne en 15,000 chak manyien, 7,000 mochimiya kama koro kwan nolal e nam. Chal ng'ama noidho yie to pesa olwar. Eh. In kare midhi irocho yath. Daktari, aonge pesa moko. Adhi yudo nade? To dhok mancha ayudi kilago e tie ng'owu ka. Ondika jakwath mineno ni akwane ji. Kwal dhiang' achiel. Omera gima biro konyi dhiang' cham chako chiek e puodho cha to inyiew dhok. Ibiro wang'a. Ibiro duoko. Daktari ibiro wang'a, adwa ni iwinja. Kamage wach mani kela kata nyen ofisa ni ok dwar koko. Abiro luongo ni wana jesi mamiya tiyo ka. Ibiro ringo ma tiendi biro maluoro goki. Daktari, a ok awuok kaka Ondamo mibiro go ka tiendi biro luoro goki. Awacho ni we siemori koda. Winjo, wuod jokodede ni siemo ka odhi. Dhi e polo. Ito koro ang'o ma dimona tieki? Daktari, adwa ni iwinja. Chak manyien. Eh, yath mida miya to koro ok imiya yath kara adhi atimo nabi achuli ka aneno ka gino otimo. Yath noseol gowi. Kata yath manego paka ok di oli gowi agrovet. Kata manego anego yieyo dhi ani ni oli gowi. Daktari. Daktari, Iwinjo? adwa ni ikonya. Aa, iwinjo gimitim. Aa malo. Aa malo. Sewacho ni aa malo ka siem ibiro muorori gi nungoni. Ibiro chot ariyo. Kal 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 kal. Wuothi wuothi akowi ok adwa siemi inyalo tho gokinyi. Ii. Wuothna, wuothi wuothi wuothi. Kendo dhiyo ma kik ing'i ng'eyi, yath biro nego yi. Daktari, dagi konya. Ii. Eh, eto daktari. To abosi. Obe. Eh. Ah ah ah, we miyo lweti bilano bed kucho cho. Mache kom ma jotuo bete. Kapo ni biro kaka owadwa to chung'e mbele na. Kibiro ni tuo, bed kanyo. Gik matiyogo wuoyo kanyo biro kiwinjo dwondgi be ok iwuo. Uketo ji ubaro wi ji ka. Nono nono makata gimomiyo ubaro wi ji be onge. Ting' gini. Kwano gi chuny nya seconds 15. Eka wabiro wuoyo, mano e chik tich. Eto, ah daktari ah. Pod adwa cheko tuoni ot ka, gimokeli pod acheko, eka duogo. Eh, dang' athiedh gima kia. Ato kare to to oteka teka. Oh. Koro inyalo kete piny. Eh, mano e gima kisemako kamano, to kadhi e ot e kio kacha to ng'isa kit tuo mibiro go. Jakawaya aseneno tuoni, koro inyalo pimo in be kapok juogi owuoyo. Eto, oda daktari. Eh, Eh. Ah, ah, biro kata gi sida tia. in gi chandruok. We nyono gino biro luwi, wang' lewi nolodhre ka ng'ama biro konyi onge. Ma yath mager, ineno ma? Ai kuome amna Kongo. Eto, oda Daktari ta apimi pesa. Wachi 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 nyisa aseng'eyo koro nwa nuoya. Daktari tige ing'eya maber. Tachiei nade? Wasebedo kwatiyo dong' yande yande kaneno kane uywaru gi wuod jokanjore cha. Mami yath mar adhong' midhi go adhong' ma nyathi otho. Eh. Akiai nade? Ing'e to oke kes no nodwa maka. Ya akia ni mane duoge winye. Ah, ah, wan iluong an iluonga ni iluonga ni yamo ke koth. Yamo ke koth. Nyathi gi Rose. Nyathi gi Rose yamo ke koth. Maka koth ne biro kama. Takone ni winjo koth. Inyalo goyo awasi. Kata inyalo dok igo got kalang'o. Koth winjo. Aya. O o daktari to si ita en en mar dhako iwinjo. Chandruogi. Hie en dhako. O daktari ti ing'eyo to oyuoro komondi mane obiro kanyo. Yuoro mondi kanyandie. Moro mabet lando lando ni. Ing'e ni to chunya to ohere matek. Yaani chunyi osechuni mondo mi ing'i kaka dimbek kode, ok nohere. Gimihere en gima isetiyogo. Adwa ni ti gi dholuo maber. Chunyi osegombo mondo mi kunya bedo kanyakla. Gima diriwune ema koro keli ka. Erokamano. Ing'e ni to onya akono to ase amiye nyaka pesa to ok okaw. Ha? Pesa imiye to weyo. Ase wuo owuoyo kode e daktari. Iwinjo nyako mineno keli kani? Oh, jal moro nitie ka miluongo ni Filo. Ing'e Filo? To Fundi yaye maloso apiko ahero kani. Fili. Fili. Koro Filo be nyocha obiro kanyo nyocha dware ma nyocha miyo Filo gimoro. Aparo momiyo otamore pesa ni. Nyocha miye pesa. O amiye siling 10 motwe e jwala. To gi manyasi wa ming'eyo kaka an yamo ke koth. Ne wadwaro niya. Nadwaro ni nyako no kosedhi okawo pesa no mong'iewo godo gimoro. Koro yadhne mabiro control ok ochako okaw pes wuoyi moro oriw gi mar Filo. Ata penji. Yayi dwaro nyako no malich kata kamano yath mariwo gi pok amiye. Koro Kilo na wite. Ha? Lo ok yadh to mondo oduog koni. Idwa ni iyud madam? Kendo basi. Kata da how gi wach. Ai, ka 49 ka ng'ato pok okendo ok ng'e ni dholuo maler mar luo luongo no iwuodho. An gik miwuodho go takia. Tawinjo mana ni iwuodho. Osi osi puti wiya. Ha? Mane wachno? Osimbo tie wiyi. Donge iwinjo kanyo cha to Ojojo to nyocho oyanya liel pile. Wachwadi gi manyasi moro mondo ogarni mudho mibiro godo go. Aneno ka mudho moko oluwi ka. Biro kelo ni chandruok. Erokamano. Ineno ka wang'i dhiyo. Adwa nakonyi pesa kok wadago nengo. Adwa miyi yath ma ineno tiendi koni. Iliwe koa aora. Samwa aora. Tiliwo kama tie nyako no nyono ni Ema imbe tiendi koni dhi timore nade? Ema nyono. To kisenyono, en emobiro biro iri ka gima gimoro olal ne obiro manyo iri. Yadhno an go kawo kata ni kiny koka dhi manyo. To o daktari to ki ichwa ada yath. In gi pesa di kanyo. Yath iwuoyo go no emichiwo nono. En be en alot mopidhe nyakrundu mioro dhako wadu ni dhi ing'wed moromo nyithindo. Daktari ya atachaki ga Kila kila lutu kanyo. Miya miya gi e tok dakika ok adwa ni gik matiyogo gi one. Gin ing'e ni gigeno. Idwa wa 1,000. Kila kila 1,000. Anyalo chaki gi 200 mondi. In gariyo. Ma to mana ma hari mar apiko. Ah, iwinjo. 1,000. Adhi orni e simu. Koro asuora apiko to adhi kadenyo ot. Ing'e ni Joshua un bende utimo moko mok donj. Da, atari. To inyalo kata mana to ochwade gi tini te. Chwadi gimoro e iyi. Koro iwacho ni modong' ikelo karang'o? To ok ing'e ni to ijako. Ok a disappoint. Yath an go ka mariwo ji we marera. Ma nyako biro biro ire ka lothni ka ng'ok rafuok mokia no biro nade. To make ni hit mana ka spark. Ema nyisi no. In sani kiwuok ka to dhi liwe mana kama oting'e pi. Yadhni tiyo kod yedo pi. Ai. Ondamo mang'o go kod yedo pi no. To ka dipo ni to otieko joma chiel ka okoto tiyo gi yom pi. Kata pi kisima otiyo go. Kata pi kisima otiyo go. Ok ing'e ni to ogweng'wa ka to ka koth chwe to ok wadhi kuno. Dong' yath ema idwaro. An ing'e ni ok ati yath ema tiyo. To ama achiel koro in to yath ni to onge option. Iwinjo giminyalo timo kendo. O nyuka nyuka. Nyuka ma ji madho ni. Hotel otend jokang'ong'a cha ok chiegni kodu kanyo. Eh, Dhi e hotel kanyo. eh, Timadh nyuka. Gokinyi ywa nyuka gwata achiel. eh, Aeto giminyalo timo nikech duka otende mang'eny nigi ng'eyo gik metho. eh. Wuo gi wuon hotel. Tami buru ka. To sama ang' iuso ne mandas tiporo matin. E buru ne makwongo e jwala itudori gi wuon hotel. Iwacho kamano to jaod to ong'o ng'ato dong' ng'e ni to owa. Ah, obiro winjo iloso ok ing'iewo ng'ato igo dhoge bor wang' iwuoyo gi ng'ato nono owinji kata an sani ok ik dhoga migo bor emomiyo koro adwa tiyo To taka ha to tie koda. to iminori gi gimoro eh timiye Ii. Gik mineno watimo gi Joshua gigi ok landi ing'e mana gi chunyi kineno ka od ng'ato rochore ok idonjrie Po ok alando. Eh, an nyaka gi yadh riembo dhako ma kata kineno ka jirani moro chandi kel ka Ha ha ada penji. Eh. In gi mato oriembo dhako. Mar riembo dhako nyiso niya ka jirani moro chayi ni pok ikendo nonyieri ibiro tamiyi yath to chiege cha thi. Eh, odong' misumba ka in. Eh, odong' misumba ka in. Kare to o Philip ni ok ema wariemb chiege mokwongo. Ah ah, uriembo nade? Iriembo nade to pok owang'o yo. Ok in ikuong iyud mari mondo. Koro kibiro riembo ne dhako to odong' misumba in isekendo. Eh. Eda ah atari. In ok apingi. Ah? Ah, in ok apingi. Nyako no iyudo ma kata sani. Eh. Debe ni in gi wang' mar juogi to da miyi kiyo ing'iyo kaka obuonjo kodi. Eh? Da miyi kiyo. Iwacho ni to osehera. Ah? Osehera. Wang'i kiyo monde. Eh. Ah, atari omera to Ai. o chwada gino. Ai. Obuonjo yaye, Eh? obuonjo e kiyo. In to ok ibi neno kata ng'ati to yamo lile midhi neno. Gik ajuoga gi weni neno gi wang' awang'a. Eh. Wang' muwuotho. Ah, to Koro yadhni oa Tanzania. Eh, kel mondo alam ni Nyasaye. O osedwaro Kiswahili. Gimoro amora Nyasaye ma timore nade matele. Wan wathiedho Nyasaye matimo nade. Nyasaye machango bene motele ka gigo duto te timore. Mokwongo ang' nimi wang'i achiel. Chikwa wacho ni mi wang'i achiel. Eh. Ok omany. Koracham, wane monego imi nikech in midich gi kendo. Wuonwa ma en gima ng'wedo ni wacho ni gini e muma, mondo igi e muma nochak ng'wedo gi chon ok an ma ango. Wuoyi ni ng'e kaka kendo osechando wuonwa. Osetemo nyaka ma jomoko mon, kata kamano suche rach ma dhako ma yie kode onge. Bura yadhni odhi olos suche, Iketho ka. ipingori gi yath. To an kaka lamo ka bi ng'eyo, in michika. Chal ni in gi jochiende moko mi wach wach pusore e toki. Wafwadh gi mondo. Wuonwa kaka kete lwete ni kaka nyako cha bi kaw ikete e lwete. Awuoyo kode ni oliwe sama waomo pi wuonwa kaka wach otimre nyaka e polo. Awacho ni ka waomo pi otamore to iliwe ka mandas, dhoge be mit, ohero mandas kata chips kiyudo wuora. Odhi owuo gi wuon chips orund wiye kata gi mia. Kaw chips pore e yath. Bang'e noluw Joshua ratiro ka piny neno. Amina. Koro ta Eh. aelo wang'a. Ah, eh, koro inyalo elo. Eh, Koro yadhni chik ok dwar ni isoye kata ofuku, isoye ei wuoche. To arwako pent. Ah, ah, kete keta dong' gino kodhi lwaro kiwinjo to chak iike aika. E nyaka ichopi. Koro idhi bedo kode. Yadhni idhi bedo godo e odi okwongo nindo ndalo adi. Nikech kata nyako cha dong' ikawe mondo obi obed konindo ga odi ka. Koro yath kuong nindo adi. To no ok kawuono. Eh. Ah, ema wacho chieng' miyude ma yath otiyo. Eh. To bi yadhni kuongo nindo adi? Ariyo. Mara chieng' mar adek chiew kode koro iwuoth kode e lweti. Nyiso ni yath kosebedo kacha ibiro leko mamano. Kok ileke to nyiso ni yath otegno. Ah, ah, aleke ga pile. Mano nyi leke nikech gombo. Koro yath mamine to dhi wito lek cha. Lek cha dokne en ma koro dhi leki. Ta ah, tari ah, an ok aketh seche. Ai, kotimore maber, Eh. Nyasaye biro timo gimoro, ibiro kelo kata rombo. Adhi chwadi alufu. Ah? Ah, alufu mana mi imuodo go mana njugu. Eh. Eh, kasto koka achwadi alufu ma. Ai yawa, wuoyi ah, wuoyi dwa gombo to pok okendo ya. Awada to. Be inye matek. Ai, Eh, eh, erokamano. erokamano. Eh. Wang' ong'e nade ni mano buch kendo momiye. Ok en man gi sida mar kendo. Ai, koka pieri ominore ma kata kaka dhako dwa eri. Kaka idwa kendo, mano e chandruok. Kata yath be, kata ne yath ber, to yath nya koso tu. Suchi mokwongo chal ma such lori motuomore gi tinga bet ber. Ai! Wang' ong'e nade ni gini ne buch kendo. Waket kamano pesa no osedonjo alufu. Gibiro manyo ndi. Koka nyako ma nyo biro ma wendo to dhoge riek ma kata noser ma yiene. Yawa. Alogna lwet owada. Oyuma moko manono mag adwa kendo, wan ka dwa kendo nwadhi ir ajuoga ma. Koso nyako to tigeng'e kor yo koting'o kite ilemo go wach. Piyo piyo to nyako osedonjo e box, nyako tangni ei box. In ma koka idwa manye gajuoga. Nyathi matin pok okendo dwa chako mana gajuoga. Macha be kabiro ni bando tamori. Ka gima an be akoth. An an koth mamiyo bando. Ii. Bedo bedu ka urit jomoko. Wang' to dede madwa swago. Kobiro koda muodo dede gunia ariyo kowe niya.